Kambi matedho teko stima e pachoka KenGen biro bago tielo mar ariyo mar romo motisi ni Sustainable Energy Conference, mano mabiro timore chakre tarik 17 nyaka 19 dwe mar 9 higani Olkaria Geothermal Spa e boma ma Naivasha. Romono ma KenGen obago komakore kod migawo mar teko kod mo biro kelo kanyakla jokanyo maromo 500 kamoting'o joket mwandu kod jochiw sir. Twak ibiro bagi mar nono yore mag neno ni piny Kenya odare tiyo kod teko mochido machwalo tiyo kod teko mar yien kendo bero lwasi mar mo kata teko mitiyogo. And you know, KenGen, we are renowned because of what we do, contribute electricity energy to this country. And the form of electricity that we are generating is really renewable energy, 90%. And you know, our country has pronounced itself that by the year 2030, we should be 100%. And KenGen is really pushing to ensure that by the year 2030, we have gotten rid of the fossil fuel form of generation of electricity.